mar ngima ofungore na rawere to wechego mag tije kalo ni rowere makinde mathoth wacho ni waonge kod tije wabet abeta. Mano bende mano miyo seche moko kata weche mang'anyo kano luong to rowere ne wuok oko mang'eny ka giwacho ni wan waonge tije, onge gima watimo, koro wadhi e ndara. Kata kamano sani koro kwe nitiere pacho ka higni 3 koro bende fungruok malong'o osebiro ne rowere obede nengo mar ngima kata wechego mag tije. Erokamano Joyce, kane Ruto okawo telo to nokao economy ma ne onge gi straight definition ni economy ochomo kanye, waya kanye kata wachomo kanye. To kanokawe to notimo biro gi gimilo ni bottom up economic model. To bottom up economic model ni notemo wacho ni koro wagol pesa malo watere piny odhi o empower ji. Donge kamano eye kanyo be mantiere rawere makoka wuok e school matemo integrate temo donje e workspace gibe chalo kamano. But adier makende en ni thuolo mag tije kata mawinjo katoni wacho ni osebedo created gintiere mana informal sector. But king'iyo tije koro mabeyo beyo manyalo create the next middle class for the Kenyan economy podonge maber. Tije kaka mage miwuoye? Tije mawachogi en tije mag tiegruok kata mag lony. Wacho ni yawuot Kenya gi ji Kenya mambes na kama ji odhi university, ji odhi colleges, mondo ng'ato yud kumoro momako motegno maber motiye morwake osara moro maber pod onge. Baiso di pod andigi ochumi ma Kenya sandi en ochumi ma nengo kata the number of jobs ma ochumi ma sani loso sustainably by itself thin kalure gi jok ma wuok e mbalariany kata kuonde tiegruok mopogore to donjo e labor market. Omiyo kata obedo ni otimo maber kamano temo bedo creative, temo biro gi housing, temo biro gi programs mopogore and kaparo about programs motested temo biro housing kende ma ji wuoye.